nonu wangini wadi nonu joka bimbe burodogo pare wangini wadi nonu kabulu burodogo pare wangini girodogo unapenda nini wanafunzi wanapenda chungwa Busia wanapenda chungwa Kakamega wanapenda chungwa Kisumu Shinyanga tunapenda chungwa Mombasa wanapenda chungwa maji yake ni matamu Masao tunaona mashule wamejenga masekondari tena wamejenga wana ODM wanataka kweli maendeleo. Manakamanya kwa Ramogi Papa J kajo turatibu na tesa kawegi wach maber kacha ni sani nyalo bedo jaloch kikunywa airtime gi Pepsi ochodhore kinda dieri sasa miyo wipeke mar soda mar Pepsi Mirinda 7up Mountain Dew kata energy drink mar Sting tibedo jaloch kanyo rango bopeke mabrabuor ainyanya mar soda chupa glass ibiro yudo nemni kanyo manyalo mi airtime data bundles kata pesa ma aching kanyo ngata jaloch kimadho Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up kata Sting mondinge kaka itimo mondo ibed jaloch chikiti chenro mag Ramogi FM ka iyudo ler kunyo airtime na Pepsi podhe kacha kod license number 2 chike kod weche mantie tingeni koro nyakaloe makare nyakwara mori bende kanyo emabro gigo kensa parginus abro welo to goje kamolongo Bianchi Odore mabro tai ka chenro mabiro mar mosgitich nyaka angrom sa achiel mar odhiambo ka ichakera do kod nyagang mangau chenro mar angich welo nyasema janguno kuriti amborita warad king engonone nyiguon gi chuny matakatifu amen. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Apaka medo nam nikod sigana mar kamowokie thumbewa mor kod ilo ma okena ina nyasi en mor okwatim nyasi wadhialo kichwa kod timbewa gi thum kod math kinde mar wuok oko kel nyisruok ochopu bikod jogi kel tekoni mondo kanyakla wandek sigana machielo ei Oktoberfest kuoke nam Lolwe nyaka piny mangima ikri nyasi mar tipo e nam Lolwe make a date and don't miss tarik 8 dwe mar 11 gani Romo emna Atela Beach Resort Kisumu bimondo wanyisi jo Kenya kaka wadhialo nyasi Tusker Oktoberfest 2025 en mar jo Kenya madhokonga sasa okwer ngimani obemethka itang. Makawili the wise man winya seme sikia hiyo Tsunami Studio Helena Miduda Jabere Nyakambare Ustugu dobonyo kamata waya fanya mambo Mike Jakarecho Tawera sauti yangu wameroganda Winya sembe nyapigi karo chavere lelo Winya sembe nyapigi karo chavere lelo Tawera sauti yangu wameroganda Tawera sauti yangu wameroganda Tumakonya kamboga mama Tumowera nyakonya kambare lenai Helena Miduda Nyakambare mama Hey Helena Miduda Nyakambare mama Mama mona winju wendi jebere nyiri Ni
mama Mona winji wendi kudhiambo kama. Mama Victor mae wendi Karo Nyarapugi. Ni mama Victor mae wendi Isaya Sere. Mama Dina mae Tumi. Nyako Machamoluche mama Mona. Dr. Chamoluche mama Dina. Daktari Nyakambare Osiepae. Elena mae wendi Jebere. Elena Meduda yena sumbi Mijugoramo. Elena Meduda we sumbi Kajugoramo. Negiri juogi nyatiga wino Josephine Akone. Negiri juogi Karo Godi Wudoremo. Negiri juogi nyatiga Lucy Yawaya. Nongolore kuomi nyati joge Musibnane. Nolore kuomi Elena mama. Nijogolore kuomi Elena mama. Jaberi nyire. Daktari winji wendi Believer Magdalene. Ni daktari winji wendi Nisachoromo. Nyategi karene mae wendi Dina Anticlea. Nyagi karene mae wendi Mary Nyakindu. Nyagalis mae wendi Alice Mwalimu. Nyagi Penina winji wendi Jaberi. Nyagomondi winji wendi Jenya Sus. Nyagifulo winji wendi O Nyagokal. Nyagokal sipna mae Tumi. Nyarshadi mae wendi Nyarshadi mae Shadrach Meduda Fade. Nyarturufena mae wendi Nyarturufena Mola Lungi Kamanango. Nyakambare mae wendi Nyauoga mama. Nyauoga mama. Nyakamboga mama. Andi Nyakamboga mama. Osama Dr. Nyakambare Osiepane. Daktari Manyako Nyakamboga mama. Tido wasunge Nyakambare Osiepane. Tido wasunge Nyakambare. Kumarie kadua Nyakambare mama. Lediri kadua Nyakambare mama. Osomo dende dano Elena mama. Kwini Somo dende dano Elena mama. Meduda Tido wasunge Elena mama. Meduda Jabero erotije Elena mama. Doctor Lurutije Nyaroremo Jabero. Sipne winji wendi mama. Pinalugi go siepe ni duto. Filisa Nyango Nyara Lego Agulu. Filisa Nyango Nyara Lego Agulu. Aniro Soginga mawerigo. Karo Nyarapugi mawerigo da. Hello wino siye maweri wuda wendo. Osiepe jaja huka mawerigo. Jaberi njiri. Ani benta mawerigo do nyagiloya hu. Lando mama kei marungigo. Achideshiane mawerigo do. Achideshiane. Nedita mi mama werigo. Helena tumorumo Nyakambare mama. Engineer Mike Jakerecho. Oh. Kwende kazi. Hai. Anile. Ongwela yeye mwenyezi. Lele. Tetega vino. Iwero Nyakamboga. Ando Nyakamboga. Oh Nyauoga. Nyauoga.
Ajogeme kambare jebe, winji wendi doctor. Elena Manyako, winji wendi doctor. Yomo pido kie, winji wendi doctor. Nyako mo pido kie, mama winji wendi. Usipo wino si, wachi uda wendo. Owino chief engineer, uda wendo. Otacho, usipi chifo, owino si, uda wendo ratego. Usipa chide shian, winji wendi. Usipa chide shian, winji wendi. Usipa mi manyakano, wendi. Usipa mama ke. Usipa believer, Magadale. Aramogi Radio. Sipinjini owino. Radio Ramogi. Pinjini owino tumulungo. Owino si. Jaluo. Uda wendo tacho. Tumulungi godo. Ami aye eja beri nyiri elena miduda pa. Ayuwe ni tuma. Usipiroso ginga. Usipikaro nyarapogi. Elena juku tuma. Nakitari juku tuma. Ine juku tum. Nakoma konyo ganda. Orito nyitikie. Mane konyo ganda. Orito nyitikie. Owinji wendi mama. Elena Manyako. Nakitari we. Elena Manyako. Jabere nyauoga. Idelo nyauoga manya. Wilisa nyango. Idelo nyauoga. Onyaka mboga. Iwere nyauoga. Mama nyaka mboga. Nyauoga. Oninya. Oh. Bendi mama. Uniae. Bendi mama. Tumatie ko doctor. Oh. Maramogi Radio. Radio Ramogi. Mano mheshimiwa Mpondo. Yalla makwelo ndumo mino kembo umo mina deni. Ocho wurgo pio la mochiro yagika. Amoru woda kiro jen kodo papa joni. Awodo kingo cheng dikne paro sengo makothu. Awero endani kamone para wino goara. Nikech awero miyo mamungwana nyara lego magombe. Ochuno ya makata lemo nyaka timu wachne. Mama tabo sewe makodinga mine bondo ni totwon. Asungi mama nanyo miya were kaunwe. Machio yawa asubui mondo winjo wachne. Ichalo mana malaika mane ruoto oro chon. Mondi tere dala joko dinga jaramogi kango. No mi chiara kod telo miyo erigo gandate. Aya eyora molo tinga kundi nyaka sungi kanwayo. Achogel neta wach pamarachar. Neti mosona anguga kuja biro. The river is flowing. Gimi mora go kalando to mit na kanoyo. Nirito dalo se odinga pare joka jutaka. Iloyo mon mai kuchoto wok ringo miere. Kalale bombe gi vijana miero dongo kunarilo. Orito